Adiera makende oken gima ber. To oken gima kisungu wacho ni isolated case. Waseneno kata koko budha inya kata jatelo moyier gi jopiny ongundo were benyocho negi. Circumstances momiyo nege okwang'eyo. To kata seche mani nege police officer bena nie bathe mane riti. Omiyo katiba mar Kenya achiel mokwongo wacho ni obila duto omiteko mar mondo girit ngima jopiny. Mane tijgi maduong' ahinya. To sirikal ka sirikal bende kisomo katiba achiel ni wacho ni gima sirikal onego time moloyo gimoro amora en rito jopiny. Matine ni rito ngima jopiny seche mirito jopiny. Omiyo gima timre sani Kenya kae oken wach maber ahinya nikech waseneno ka rowere sana imako inego to kwane kata investigations mitimo chopo kare okang'oro miwacho ni koro kata jenzis manonegi koro wadhi chako iga chiel dhi rumo nyaka nyocha nyithindwa thola iga mokalo. Mondo wach ni nyithindo gi nyaka nyocha negi waseyudo achiel ariyo jomano maka ng'ane manotimo gima kamae. To wang'eyo mar adiera ni sirikal nigi uwezo mar nono gimoro amora maging'e gi tiende niya nyarawila ni tema notimo gima kama kata ng'ane manotimo gima kama. To kwaduoge wach mar kijandwa motho Ojwang' en wach malit ahinya ni ofisa ochiwo orders mondo nyathi odhi ome dalagi mokel Nairobi kae asinego within 24 hours or so matho kendo koro ikne ma ji chako timo nade ji chako pango to onge ng'ama take responsibility nikech ang'o wang'eyo ni mondo ji ne wuog Nairobi kaka dhi ome dalagi Kasipul nitie ng'ama nochiwo order mondo gole Kasipul matere Oyugis police station mane otime the first recording ni nitie joma notere joma ni kanyo nyalo nyiso Kabondo sorry nyalo nyiso wania ng'ane gi ng'ane ofisa miluongo ni ng'ane gi ng'ane emano kelo Jwang' kama nwa beteni to koro kane gisekele lakini joma no kawe mo kete Subaru to ne gin officers miluongo ni achiel ariyo adek nikech mano e tij sirikal to mano tij officers obila moyier. Omiyo en wach mabende miyo Kenya kineno internationally koro miyo wa jomoko ng'iyowa kaka piny ma onge gi good security. Omiyo buogo jomoko kendo koro kik wanena light ni nyathi moro no neg Kenya but joloka neno wanadi be nyathina nyalo bet gi security o safety e Kenya piny miluongo ni Kenya ni. Omiyo ken gima sirikal okoneno to wadhi mbele kwa ketho mana gima wasegero nyaka nene ni okwane nyayo era mane ng'ati lal gode bungu koru to dhi to thoti nyisi ni ng'ano no dhi kanyo dhi Amerika or ng'ama kamano lal godo kipenyo to ng'ano no negi. Omiyo machan wase ae oken gima dwar ni wadoge ni kendo wadoge nyayo era ma ng'ata ko wuoyo kanigi gima kisungu wacho ni dissent opinion a different opinion gi mar government kata kiluongo ni kashifu gima sirikal timo to koro in jasik sirikal awe ni kate piny mwadake ni ng'amo heri en ng'ama nyisi adiera ni nyarawila gimi timo cha oken gima ber mane ng'amo heri to kwa bet ni wan gi sirikal kata officers dwaro ni seche ma oluong ni gitimo marach to ginego ng'ato to ko wach ni gitimo maber to bengi kata trophy mage miyo ng'ato to koro kara gidwa ni piny otim kanye. Erokamano. Shera wan kama teka inya